indiscipline. To un kaka chama mohero demokrasi, ang'o muwacho ni kuonde u nyaka ubed mana un? Ang'o mono uyiene chama moko donjo? Dong un jo demokrasi? Kata bed manien nyakachwa kata chatu kelegela jo UDA, kelegela ji te, mondo wayomb gi kuro. Gichunga chunga mandu to wachgi, but gima wacho niya, wadwa strengthen, ineno kaka nyakach. Wadwa ni ODM obed strong and dominant by far. To gima friendly fire bing'eni neko. Koro gima nyaka wawinjre niya, ka koro wawacho ni wane winjruok. We cannot have too much friendly fire. Madhi nego waka. And you know, kuonde machalo nyakach, kata Homa Bay kure, it does not make as much sense. Lakini kibiro kuonde machalo Nairobi ka, Mombasa, kuonde ma competition is very tight. To friendly fire, wasenene. Ma is not the first time we're going to be in a coalition. Trevor wasebe the coalition in 2013, and mankoro wachako katiba manyien. Ne wane kode. Kode iyudo ka kombe mane safe seats machalo lang'ata 2017 kakoro ne wane nasa. Dung'ing'eni ne walose. Nok walose nikech ok wan popular. No lose because ODM had a candidate, Wiper had a candidate, Jonasa parties had candidates. Makoro wind up ni party manok dominant okawo kom. Mane momiyo nyaka wawinjre on some of these things nikech ok wadwa ni mondo kuro pogre maang' miyo wagine. Koro gigi kwa wachogi to samoro ng'ato nyalo ng'iyo ni wacho mana makae. No, wachogi from a national perspective. In kaka jakom mar party, nitiere joma wacho ni